E sekta mar thieth, jatend piny Kenya William Ruto singo timo lokruoge mag thieth mag kansa kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA kendo medo nengo kowuok 550 higa ka higa nyaka 800 higa ka higa ne ot ka ot. Ruto mane twak kod jopiny e od bura ma pacho kokoni e thuolo mar higni 3 ma piny owacho mar osebedo tich osekelo lokruoge e sekta mar thieth kendo okumba mar thieth mar SHA osendiko jo Kenya milion 27 ka milion 2.3 yudo sir mar chudo kowuok kuom piny owacho. Judith Omondi miyo mathoth. Twak mar jatend piny William Ruto e od bura odiochieng' ma kawuono okelo fuong'ruok ne jotuo mag kansa ma dwe achiel ma okalo ne obago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo mi omed omenda ma ichiwo ne thieth mar kansa. Ruto e twak mare oyango ni koro thieth mar kansa chudo mare dhi medore yare 550 higa ka higa nyaka 800 higa ka higa ne ot ka ot kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA. The government is strengthening financial protection for Kenyans under cancer treatment. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. This enhancement responds to the rising cost of sustained cancer care and ensures that patients can access quality, uninterrupted treatment without facing financial hardship. E twak mare, opoyo lokruoge matende osekelo e migawo mar thieth, ahinya to yango okumba manyien mar thieth mar SHA, ma okoni osendiko jo Kenya ma odhuro kipimo kod okumba mar thieth machon mar NHIF. Nyaka sani okumba no osendiko jo Kenya ma oheo milion 27. 27 million Kenyans are now registered in SHA, more than triple the number ever reached by the former NHIF. This is a demonstration that leaving no one behind was and is not a slogan. It is a promise on course to fulfillment. Additionally, more than 10,000 health facilities across the country have signed in to serve under this new system. Kae weche mag tiyo kod counties e bero thieth, omulo masinde mag thieth, magimedo rang'iny mag thieth, kae weche nok mar yedhe ute thieth, sirikand Ruto ni kod lek mar tiyo kod duol makeyo yedhe pacho ka KEMSA, kendo neno ni koa 68 sani, yedhe omedore nyaka 90 kochopo giko higani. We are also modernizing hospital equipment through the National Equipment Project Service Project, replacing the old MES model that burdened counties with heavy upfront costs. Under the new fee-for-service system, private partners install, maintain, and run state-of-the-art equipment, and public facilities pay only when they use them. We have overhauled KEMSA to end the chronic crisis of drug shortages, raising medicine availability from 48% to 68%, and to a projected 90% by the end of this year and 100% by March next year. Twak mar Ruto e okenge ma sirikande osegoyo e thieth, kata kamano biro e kinde ma counties pod ywak mondo mi ute thieth mag level 2 kata dispensaries thuolo mar tiyo gi SHA e thieth ma ji nindi ahinya to ne mine mapek. Judith Omondi, Ramogi TV.